zemra fort filloj të gëzoje, sa dëgjoj për ty o Muhammed. Selamu alejke ya Rasulallah, Selamu alejke habibi ya Nabi Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي كان في المكان قبل أن يخلق المكان ولو كان كيف كان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. واشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم: قد أفلح من تزكى. Bang duokone Ruth Nyasaye erokamano maduong' kuom tayowa e dwe mar Ramadhan ma nyaka koro watieko tweyo dwe mar Ramadhan. Jogo manyocha tweyo koro chopo odiechieng' ma koro gimor nikech timbegi mabeyo mane gitimo e mbele Ruth Nyasaye. Ruth Nyasaye wacho ne buk mar Qur'an niya: qad aflaha man tazakka. Gise yudo hawi jogo ma osepuodhi, yani jogo ma osepuodhi osebedo ni gin johawi e mbele Ruth Nyasaye. Jogi ok gin jomoko mak mana jogi Ruth Nyasaye mane tweyo, mane okawo chik ma Ruth Nyasaye momiyo luor ma otweyo, ma en an gi in. Ko Ruth Nyasaye wacho ni ndalo mane itweyo, kani tweyo maber, nirito ringre mari, kendo nirito lewi, nirito timbeni maricho richo, ne ok itim timbe maricho richo nikech ni Ruth Nyasaye. Ruth Nyasaye wacho ni iseyudo hawi ma opogore gi jalno mane ok twe, ne timo timbe maricho, notimo timbe mayombe yombe, ma nyiso ni jal machal kama en jalno ma ok oyudo hawi. Kwang'iyo tie wach mar andike ma Ruth Nyasaye wuoyeni, wachore ni atatahara nafsahu min al-kufri wal ma'siyati. Hawi ma ji oyudo en hawi mwayudo nikech waluoko dendwa gi timbe mabeyo, ma ok wabedo jogo ma jokafiri, ok wabedo jogo ma odagi weche mag Ruth Nyasaye, kendo kwasebedo jogo matimo timbe maricho nikech ni wantie e dwe mar tweyo. Dwe mar tweyo ja'ana li yu'allimana kayfa na'ishu fil alamin. Dwe mar tweyo bironwa mondo mi opuonjwa kaka dang' wadage wang' piny karka, gi kaka wanyalo bedo mondo mi waluor Ruth Nyasaye, likay anatakathara min at-taqwa, mondo mi watem lamo waluor Ruth Nyasaye mang'eny. Kendo nego bedni e seche moluor Ruth Nyasaye to wapuodho re e mbele Ruth Nyasaye, mondo mi Ruth Nyasaye oketwa jogo ma puodhore e mbele ne. Awaqila huwa man tazakka lil fitri. Kendo tie andike ni dugo ng'iswa wach mar ariyo, puonj mar ariyo ni jogo ma puodhore e mbele Ruth Nyasaye gin jogo ma kawuono owuok e utegi kadhi e muskiti mondo olam Ruth Nyasaye. Giwuok e utegi kadhi e muskiti mondo mi gidhi gipuodhore e mbele Ruth Nyasaye e kinde mana gitweyo. Ni ka ng'ato otweyo marach, Ruth Nyasaye ong'one; ka ng'ato otweyo maber, Ruth Nyasaye omiye hawi maduong' kendo omiye gweth maduong' e wi tweyo manotweyo. Koro mi jo Islam wako Ruth Nyasaye
omiwa gweth kendo miwa hawi ewi tweyo mane watweyo. Wa dhakara isma rabbih fasalla, jalno mane tweyo ne achiel kuom jogo mane luongo nying Ruoth Nyasaye. Bang' koseluongo nying Ruoth Nyasaye, kochopo chieng' makoro yaw kendo oluongo nying Ruoth Nyasaye. Mae omiyo ka ja-Islam chieng' moyaw to owero wer moro ni Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Wallahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu. Winjo ka jo-Islam wero wende ni manyiso Nyasaye duong', Nyasaye duong'. Kendo wacho ni onge Nyasaye moro amora milamo mak mana Nyasaye achiel kende. Kendo Ruoth Nyasaye monego bed ni owinjore opaki e bwo piny kar kae. Mach kochiko chieng' Idi, jo-Islam nowuok gokinyi mowero werno, moywak ne Ruoth Nyasaye, moko Ruoth Nyasaye ng'wono. Gin jok maber, jok mopodhore mbe Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye wacho niya, chieng'no koponi ipake to enomi gweth maduong' manyaka chieng'. An Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala, inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam saida ala al-mimbari. Chieng' Idi kano chopo, Anas nyathi Malik wacho ni chieng' Idi, chieng' mono chopo, bas jaote Muhammad noidho wi mimbar. Mimbar en kar altar maja dolo chung'e kawuoyo gi jo piny. Jaote Muhammad noidho kal altar maja dolo chung'e ka wuoyo gi jo piny. Kan seche manoidho kachacha, kanonyono step mokwongo nowacho ni amin. Thumma saida darajatan thaniya, bas odogo idho ngas mar ariyo, odogo wacho ni amin. Kendo odogo idho ngas mar adek, bas odogo wacho ni amin. Faqal thumma stawa fajalasa faqala lahu Muadh bin Jabal, ya Rasulallah, sa'adta fa'amanta thalathata marrat, fama hikmatuhu dhalika. Kano sebedo piny, kano seidho malo mobedo piny motulia, eka achiel kuom jopuonjre mare nopenje jaote Muhammad, wanini kiidho tiwacho ni amin, kidogi idho mar ariyo dogi wacho ni amin, mar adek kidogi wacho ni amin, ni imanisha ang'o e tie wach ni mar amin ni, ang'o meni gone iwacho ni amin. Eka jaote Muhammad noduoko japuonjre ne gi dwol mamuol kang'ise ni ya, atani Jibrilu faqala ya Muhammad, man adraka shahru ramadhana walam yasum ila akhirih walam yughfar lahu dakhala an-nara. Jaote Muhammad noduoko Muadh bin Jabal, nyathi Jabal ni Muadh, Jibril obiro ira sani, malaika maler moa e polo obiro ira sani, ong'isa ni ng'atno ma Ramadhan obiro maji otweyo to en ok otweyo manyaka Ramadhan orumo, ng'atni en achiel kuom jogo mane donjo kar dak marach mar mach. Koro ja-Islam ma Ramadhan nobiro, dwe Ramadhan odonjo to ok otweyo to en ja-Islam manyaka Ramadhan orumo maji koro sani koro ji yaw, ji koro sherekea, ji timo nyasi maridi, en ok otweyo, en achiel kuom jogo madhi bedo karamoki mag mach mar Jahannam. Mar ja-Islam moyie gi din mar Islam idhi misande nikech noko tweyo to ji to tweyo. To jalno ma ok ja-Islam, ma pok obedo ja-Islam, ma en ok ja-Islam, okia gimiluongo ni tweyo ne nang'o, en iga kaiga okia pogo ndalo tweyo gi ndalo mok tweyo, ng'ani dhi sar machal nade. Koro miyo jopiny sani onego bed ni wang'eyo kaka onego bed ni walamo Ruoth Nyasaye gi yore monego bed ni lamie, nikech chieng' ibuke wang' piny kar ka, in ka laki kendo in ka lewi, in mak lot lo nok makre, nikech inibed gi sand maduong' e mbele Ruoth Nyasaye, nikech Ruoth Nyasaye nokelo chike to nokichopo chike mage. Wakala man adraka abawayha au ahaduhuma walam yabirruhuma famata dakhala an-nara. Odogo ng'isa kendo ni ng'atno ma biro yudo jonyuol ne ariyo kata janyuol achiel, bas jonyuol ka dhi tho to weye ma ok oyudo gweth mag jonyuol gi. Yani ng'atno ma jonyuol ne nitie noyudo ka gidongo, bas jonyuol ka owuok e wang' piny kar ka kanni kode gi ich wang'.
oya ogoyogi kata odhawo kodgi, ok omigi chiemo, ok oonegi pesa moro amora. Jonyuol kuong'e pile ka pile, otho ka otho kuong'e, ng'ani ne bedo achiel kuom jogo magin jogo madonjo ka dak marach mar mach. Mamae be puonj mani nyathi ka nyathi onego bed ni miyo janyuol mare luor kamoro amora ma intie. Ma kik iyany janyuolni, kata kik igo janyuolni, kata kik itim ne janyuolni tim moro marach. Ma omiyo jaote Muhammad kane idho kal altar nowacho ni amin, nikech Jibril man malaika moa e polo nong'ise ni Ruoth Nyasaye wacho ni mondo yie ni ng'atni en achiel kuom jogo mane donjo ka dak mar mach, ng'at ma yanyo janyuolne. Nowacho ni amin. Mano gima nosepitisha gi Ruoth Nyasaye ni kopo ni cha janyuolni to idonjo ka dak marach mar mach. Koro omiyo kamoro amora montie wami janyuolwa luor. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eka jawto dogo wacho niya, waman dhukirtu inda ladayhi falam yusalli alayha dakhala an-nara. Kendo achiel ng'at mabiro donjo ka dak marach mar machen jalno ma ibo luonga nyinga mbelene to ok opuodha kata ok okwayo na hawi moro amora mbele Ruoth Nyasaye. Ini jaote Muhammad linga mokikwayo ne hawi moro amora kata ok ipuodhe e mbele Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye wacho ni jalno ne donjo ka dak marach mar mach. Ng'at mawinjo nying jaote Muhammad to kotimo gik mwawacho kaka hawi, ok opuodhe kata ok okwayo ne maber mbele Ruoth Nyasaye. Magi mich magi puonj ma wayudo e dwe mar Ramadhan. Opuonjwa ni wamiyo jonyuolwa luor, kendo puonjwa ni mondo mi walem maber, kendo puonjwa mondo mi konyo nying jaote Muhammad to wakwane ng'wono kuom Ruoth Nyasaye, kata wakwayo ne puoth maduong' e mbele Ruoth Nyasaye. And Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala, Abdullah nyathi Mas'ud wachonwa niya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jaote Muhammad chieng' moro achiel nobiro mondo mi opuonjogi, to nopuonjogi ka wachonegi niya, idha samu shahra ramadhana wa kharaju ila idihim. Ni jogen muluwo wachne, jo Islam e kinde ma gitweyo, ka gisetieko tweyo, wa kharaju ila idihim, basto giwuok e utegi ka gidhi e idi, yaqulu Allahu ta'ala, Ruoth Nyasaye wacho e polo kucho niya, ya malaikati, malaika maga, kullu amilun yatlubu ajrahu. Ruoth Nyasaye choko malaikni e seche ma jo-Islam osetweyo ndalo 30. Koro girwako lewni mabeyo, lewni manyien, gidhi e od Ruoth Nyasaye, e od lamo, luongo gidhulo ni od lamo, yo Kiarabu muskiti. Idhi e muskiti mar Ruoth Nyasaye. Seche ma owuok udhi e muskiti, ma ng'ano wuok koni, jomoko wuok koni, jomoko wuok kucho, chagidhi e muskiti. Ruoth Nyasaye choko malaikni mage, basto ng'iso malaikni malaika, kullun amilu yathlubu ajrahu, jatich ka jatich ma dwaro chudo ma dwaro mondo mi ochule. Jatich ka jatich kosetiyoni nyaka onego bed ni chule. Wa ibadu alladhina samu shahru ramadan wa kharaja ila idihim, to joge na manotweyo e dwe mar Ramadhan kendo giwuok ka gidhi e idi margi, gidhi e nyasi margi mar idi, yathlubuna ajrahum, jogi dwaro mondo mi achulgi. Ishhadu anni kad ghafartu lahum, ishhadu anni kad ghafartu lahum, beduru joneno an aseng'wono nigi richogi mane gitimo. Ruoth Nyasaye choko malaikni, basto ng'iso malaikni ni ino ka joga giwuok e utegi kadhi lemo e muskiti, mang'iso ni gin jotich maga, gitiyona. Koro aketu kaka joneno malaika ni an Ruoth Nyasaye ang'wono nigi richogi kapok gichopo kata e muskiti. Ma en hawi maduong'. Ruoth Nyasaye wacho e buk mar Qur'an niya, qad aflaha man zakkaha, kad aflaha man tazakka. Yani Ruoth Nyasaye wacho ni gise bedo johawi, jogo ma osepuodhore e mbele Ruoth Nyasaye, gikwa ng'wono, gilemo, gigolo sadaka, gigolo chiwo mar 10 mbele Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye wacho niya, ishhadu ya malaikati,
bedu joneno un malaikini maga anni kad gafartu lahum ni ase ngunu nigiri choge koro wanjo islamu ni chawatuyo isechi mogu kwa dile mchingi di ruth nyasaye ngunu nu richono wakata kapo kwa chopo muskiti fayunadi almunadi ya ummata muhammadin karut nyasaye si wuyo kamano nitie malaika murut nyasaye omiutijino malaika ni malaika malendo lando gik mabeyo gik maricho bas malaika ni wacho ni ya ummata muhammadin un chokruok ma ogandini manu yi gi jaote muhammad un chokruok ma ogandini manu yi gi jaote muhammad irji'u ila manazilikum doguru uteu kad badaltu sayyi'atikum bil hasanati ruth nyasaye ose loko richo magu kad badalallahu sayyi'atakum sayyi'atikum bil hasanatikum ruth nyasaye ose loko richo magu mobedo mogol osegolo richo magu mokawo beyo magu moketo kamaricho ne nitiere yani dogure uteu ruth nyasaye ose munu richo magu basto kawo beyo magu keto kamane richo magu nitiere mangiso ni seche maitimo richo ruth nyasaye golo kiponi kwae ogolo richo cha to basto kawo ber mitimo gi ber mitimo gimo mitimo ber mbele ne okawo to keto kama ne iketi kama intirio cha basi richo no bedo maonge ruth nyasaye malaika wacho ni dogure ute ruth nyasaye oseluoko kendo osepodho nikech ne usetimo maber ma opodhoru mbele ne fayaqulu Allah ta'ala bas ruth nyasaye dogo wacho ni ya ibadi sumtum li unjoge na ne utweyo nikech an ne unjo chikena mag tweyo ma urwako chikena mag tweyo pachu ma utweyo nikech an waftartum li kendo ne uyao kawuono biro timo sao maridi nikech an wuon ruth nyasaye faqumu maghfuran lakum chunguru kaun jogo ma ruth nyasaye osengun negirichoge faqumu min majalisikum chunguru muskiti magu chunguru uteu chunguru yore magu ka maghfurun lakum kaun jogo ma ruth nyasaye osewe negirichoge manegitimo mama wako ruth nyasaye mondo mi owen marichowa mano wasebedo kwa watimo kata richowa mabiro mbele mapok wang'eyo ruth nyasaye ongonwa richo magwa dwe maber ma en dwe mar Ramadhan en dwe mar kwayo ng'wono kendo en dwe ma ruth nyasaye ohero jogene omiwa mich madongo dongo omiwa wacho ni fakumu maghfuran lakum chunguru nikech ruth nyasaye ong'onu richono Wahab bin Manbahi annahu qala kwangiyo Wahab nyathi Manbahi wacho ni qala alayhi salatu wassalam jaote ruth nyasaye kuigutho dikuome wachonwa ni inna iblisa alayhi lanatu yasihu fi kulli yawmin eid inna iblisa alayhi lanatu yasihu fi kulli yawmi eidin yani wachonwa ni jachien mana ruth nyasaye okuongo chieng kochopo chieng idi goyo koko jachien ma ruth nyasaye okuongo kochopo chieng idi jachien ni chung to goyo koko fayatamiu ahlahu indahu fayaquluna ka chokruok mag jochiende matindo tindo gi madongo dongo bir jachien maduong to wacho ya sayyiduna jachien jaduong dala jachien maduong chagi bir ngise jatendwa ma agdabaka en angoma owango yi momiyo kama angoma owango yi momiyo igo koko kama ngiswani angomo wango yi momiyo igo koko inna naksiruhu kuponi ngiso angamo wango yi wabro kao ngacha to wabarareyo wapogareyo yani jochinde kadhire kai giowang banko sego koko oyuak ogo koko jochinde kadhire kai giowang to penje ni jatendwa angomo otwango imu miwa kamaye fayaqulu la shay'un jatelona jachien maduong ne duok jochinde matindo kangiso gini la shay'un ongegi mwango walakin Allah ta'ala kad ghafara li hadhihi al-ummata fi hadha al-yawm yani gimwango momi ago koko en mana ni ruth nyasaye ongono ne joge jaote Muhammad
richogi mana siwuondogi magitimo. Ruoth Nyasaye ong'wononegi richogi mana siwuondogi magitimo. Koro ema wang'o iya nikech aneno ka timo tich ma ok oromo gi tija. Yana timo tich ma kayiem kanono, onge faida mayude tija masebedo katimo higa achiel mizima. Ruoth Nyasaye ong'wono ne joka richogi ma siwuondogi magitimo. Ma emomiyo yowang'o miago koko kama: fa'alaykum bihim. Bas tung'iso jopuonj, ung'iso jochiende matindo gani ya temu matek udhi umak ng'ato ka ng'ato kuom jogo ma Ruoth Nyasaye ong'wono negigo eko. Dhiuru kuom ng'ato ka ng'ato, e dala ng'ato ka ng'ato, kuom jogo ma Nyasaye wacho nong'wono negigo. Antashgiluhum billadhat wa shahwat wa sharbul khamri. Kendo kudhi e delni ka, ung'isgi gishughulika gi ngima mar pinyni, giwe ngima mar polo. Umigi tich umigi hamu mar gombo mar pinyni, kendo uketgi giher pinyni maloyo hero polo. Ruoth Nyasaye no buk mar Quran ni wal akhiratu khairun wa abqa. Bal tu'thiruna hayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Unja Islam kata ng'at ma kuja Islam iketo ngima mar pinyni obedo maduong' e mbeleni maloyo ngima mar polo. Ngima mar polo ema ber kendo ngima musiko manyaka chieng'. Ruoth Nyasaye ni ngima mar polo en ngima maber kendo en ngima musiko manyaka chieng'. Koro seche mising'e ni ngima mar polo en ngima maber, onego bed ni lame ichiwori e mbele Ruoth Nyasaye pile ka pile kiywakne mondo mi iyud ngima mar polo, kik iyud ngima mar pinyni endi. Koro jachien ng'iso nyithinde ni dhiuru e wang' piny kamoro amora, e dala ka dala, e yo ka yo. Jo-Islam ma kawuono yawo makuongo rwako lewni mabeyo miluongo ni jok moyie gi Ruoth Nyasaye gi, adwano dhi ulalgi, ugol pachgi e polo, uket pachgi e wang' piny. Jochiende wuok manyo ji, gichako ng'iso ji kaka ji olal, kaka ji winjo matek. Un Nyasaye molamo ni dako yawonu, un Nyasaye molamo ni ang'o un mane shida. Yano mi paro maricho richo ma iwe wach Ruoth Nyasaye mi tim timbe maricho. Bang' kisetimo timbe maricho, Ruoth Nyasaye jachien wuok bathi wasanyo ni inni ba'idu minka inni akhafu Allah. An jachien albor kodi kendo an jachien alur Ruoth Nyasaye. Yan jachien kosewuondi mitimo tim marach, mong'e ni koro idonjo ka dak marach mar mach, bas tung'isi ni inni bari'u minka inni akhafu Allah. An abor kodi gi timbe ni mitimogo tetete, kendo an jachien alur Ruoth Nyasaye. Mane ka jachien wega ji mudho, koseketi mudho to wei kanyo kilal, to en odhi kuonde ne modhiye. Chieng' giko piny kiywak gi nyinge, to en openji ni be ninena chieng' makama, kata kan chieng' itimo be ninena. Ndiyo nokinene, lakini en manobire pachi mumi mawazo maricho richo, mibedo gi paro marach. Kono miyo fastaidhu bi shaitan, kuomu jachien sakasa mobire pachi, iwinjo ka ingi paro marach, idwa nego ng'ato, idwa dhi ka chode, idwa timo timbe moko maricho, onego bed ni kuomu jachien, bedo mabor gi jachien. Washahawati, kendo ung'igi gi tim gombo maggi, gidhi gi chodi. Yani chieng' ka chieng' idi en chieng' mar sawo maber mar lamo Ruoth Nyasaye, lakini chieng' no imiro ka jomago taarabu goyo, jok mamadho kong'o madho, jok mamielo thumbe mielo, jok ma dhi chat gi nyiri mane ging'iso ni sani pod atweyo. Koro chopo chieng' yawo, chieng' ma ji onego bed ni lamo Ruoth Nyasaye motegno, chieng' koro kiluongo osiepni manyako mondo obi olimi, mano itimo timbe maricho ma Ruoth Nyasaye ok dwa. Kata ka in nyako to in gi boyfriend ma osetieko dwe achiel kok oneru nikech nyocha utweyo, ok ong'is ni koro dog utim timbegi nyaka chieng'. Koro onego bed ni uweyo timbego eko, koro dwaroru to ukendru kendo masilili ma Ruoth Nyasaye dwaro. Ok ni Ramadhan orumo koro kendo chako dogoru ka chon. Mano ichal ka ng'at ma nyocha tuo nying Ruoth Nyasaye. Kar Ruoth jachien dog ng'iso joga ni dhi ugolgi e muskiti. Kanu yabuduna Allah laylan wan nahara. Negilamo Ruoth Nyasaye otieno godiochieng'. Dhi ugolgi kigilamo Ruoth Nyasaye. Emeno ka twe oserumo, to jogo mane biro Ramadhan, mane lamo Ramadhan, owe muskiti, koro ok bi muskiti. Ng'ato koro kalo mana mabor gi chiel mar muskiti. Ng'ato koro winjo kuwinjo adhana to dino nyaka ite. Ng'ato koro kuwinjo ka ng'ato ng'ise ni wadhi e muskiti to yie kata goyo ng'acha gi luth.
oyie kata yanye, oyie kata nego ng'acha nikech ng'acha luonge mondo odhi olam Ruoth Nyasaye. Koro miyo kani lamo Ruoth Nyasaye gadiera, donge muskiti ilam Ruoth Nyasaye gadiera nyaka chieng' iwuoge wang' piny karka. Makiki wuoge wang' piny karka ka in jalno ma lamo Ruoth Nyasaye dwe mar Ramadhan nyaka Ramadhan. Al-abidu lirrahman laysa kal-abidu lillahi subhanahu wa ta'ala. Al-abidu lirramadan laysa kal-abidu lirrahman. Jalno malamo Ramadan ok chal gi jalno malamo Ruoth Nyasaye. Jalno malamo Ruoth Ramadan eni boneni muskiti Ramadan nyaka Ramadan. To jalno malamo Ruoth Nyasaye mong Ruoth Nyasaye nigi san maduong' eni biro neni muskiti sakasa pile ka pile lema bicho mako nikech oluor Ruoth Nyasaye. Opuodho dende me Ruoth Nyasaye, oluoko dende me Ruoth Nyasaye mondo mi Ruoth Nyasaye okete maber, okete kama ber kama idwaro. Koro nyamera kawuono ji timo sawo kendo ji sherekea Idi, ok onego bed ni isherekea gi mira. Kiki cham mira, kata kiki nyam kuber, kata kiki madho kong'o, kata kiki mak dichuo ni kodi mako lwetu udhi gode ba, kata kiki bede ba, kata kiki dhi ka thum, kiki yaw thum e odi, kiki taarabu, nikech mago gik maricho maketho tweyo mari e dwe mar Ramadhan. Dwe mar Ramadhan orumo maber kini lamo Ruoth Nyasaye, onego weyi ka pod in jalno ma oluor Ruoth Nyasaye. Mayo miyo chiyo kochopo chieng' Idi, ji mang'eny mer, ji mang'eny chode bedie, nyaka nyithi chode bende koro yudre chieng'no nikech chieng'ne modhi riurue dendu usebedo ka gombore ndalo mang'eny kabisa. Koro kawuono odiochieng' ma iwe Nyasaye yaw ni mondo idhi chodi Ruoth Nyasaye ok oyawo mondo idhi chodi nikech nokelo Ramadhan la'allakum tattaqun, mondo mi uluor Ruoth Nyasaye. Ok nokelo Ramadhan mondo mi ubed dwe achiel bang' dweno koro uyawo chodi bang' dweno koro uyawo math bang' dweno koro uyawo dhi ka juoke onego bed ni koro iwe timbe maricho go tetete kabisa, iduogo ibedo ka ng'at monyuol manyien, nyathi ma koro konyuol ma koro timo timbe maber ma Ruoth Nyasaye dwaro. Washarbul khamri, jachien ng'is jogene niya, dhung'isgi gimadho kong'o, giwe madho soda manyicha gimadho, giwe madho chai manyicha gimadho, gimadho koro kong'o. Hatta yabghidahumullah, gitim timbe maganjao manyaka Ruoth Nyasaye dog wang' kodgi. Yan Ruoth Nyasaye orokogi rahma mare e gweth mage, lakini jachien dwaro mondo mi ogolu e gweth mar Ruoth Nyasaye. Omiyo dwaro chieng' Idi, iyudo ka ng'ato en ja-Islam iluonge ni Hassan, kata iluonge ni Hussein, kata iluonge ni Muhammad, kata iluonge ni Omar, kata iluonge ni Juma, to king'iyo Omar ok chal go Omar. Omar dung thing, kata Juma no dung thing, kata Hassan dung adunga, yani en gima dam ma bam ne kende maneno. To ni en Hassan nikech koro yaw ok gima ber. Mano puonj ma ko ok ber din mar Islam ok oyie ni tim gima chal kamano. Fa'al akil an yamna nafsahu fi yawm al-Eid an shahawati wal manahi. Ng'at no mangakili man gi paro motegno onego bed ni tamo gombo mage chieng' Idi kik tim time moko maricho, kendo bang' ka Idi oserumo onego bed ni timo time maricho. Onego bed ni dhi mbele gi lamo Ruoth Nyasaye ka Ruoth Nyasaye ne dwaro. Walidha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mayo mjawati Muhammad wachona buk mar Qur'an ni ijtahidu yawm al-fitra fi sadaqa. Temu matek chieng' ma uyaw ugol sadaka sana. Golu sadaka chieng' ma uyaw sana. Wal amalu khairat, kendo timtime mabayo chieng' ma uyaw. Wal birra bis sala min as-salati, timtime mabayo maglemo. Wa zakati, kendo ugol chieng' marapar chieng' ma uyaw. Wa tasbih wa tahlil, kendo ulung nying Ruoth Nyasaye sakasa chieng' ma uyaw. Chieng' miyaw lung nying Ruoth Nyasaye sakasa. Lunge sakasa ilunge nang'om, ngoni subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, walhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Sakasa kami wuothe ni kubeni wuothe kilunge wacho kama subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar. Ibedu kama ber. Kata kidhie odi iyaw TV ineno mawaidha, iwinjo mawaidha mar Ruoth Nyasaye kakiyalo, ibedo kama ber miluonge nying Ruoth Nyasaye. Ikibed kama rach miluonge nying jachien. Fa inahu yawmun ladhi yaghfirullahu ta'ala fihi, kecheno chieng' ma Ruoth Nyasaye ng'uono ne chwech mage iye. Dhunubahum, richogi managitim Ruoth Nyasaye ng'uono negi. Wa yastajibu du'aahum, Ruoth Nyasaye duoko yie kod kwayo managikwayo. Wa yanduru ilayhim birahma, Ruoth Nyasaye ng'iyo gi gweth maduong'. Wa man nadara Allah ilayhi birahma,
yadkhilu fil jannah. To jalno ma Ruoth Nyasaye biro ng'iyo gi gweth maduong', jalni en achiel kuom jogo ma Ruoth Nyasaye ne rwak e gweth mare chieng' giko piny. Wako Ruoth Nyasaye mondo mi oyie gi tweyo mane watweyo. Ruoth Nyasaye ng'uon ne jowa ma osetho mokwongo nwa e mbele mar haki, minewa gi wuonwa motho. Ruoth Nyasaye ng'uon ne richoge. Ruoth Nyasaye oket kaburigo bed kaburi mar gweth maber. Wan wa jog motur, Ruoth Nyasaye oyie mondo orwak tweyo magwa. Jogo mane somo Qur'an, Ruoth Nyasaye oyie somo Qur'an magi. Jogo mane owinjo mawaidha e dwe mar Ramadan, Ruoth Nyasaye omigi ng'eyo matut e din mar Islam, kendo gibed jogo miluongo ni atqiya fil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala khairi khalqi ajma'in. Roggen timmen mellan slava är min sömnkor solen doja. Driten tande för härsbar kava. Semra for spilojta du doja. Sade joy för du och Muhammad.